duto kiwinjo kanyo kosekon gi niero. Un nyaka kawuono kaluru akala kuonde monego ukal to nyaka uket koku e weche gi duto. Wakili Willis. Gima duong' en ni gini en winjruok, ok chunie ng'ato. To sirikal ok nyal chuno daktari kata union mondo sign agreement ma ok giwinjorego. To lakteche ni kare mar dhi e ng'anyo nikech mano ratiro margi ma katiba ema omiyogi. To gima duong' ma nyaka jopiny med ng'eyo ni dakteche gi sirikal nosega sign CBA 2017. Sirikal nodhi e ng'anyo mokwongo. Ma ng'ama onego bed ni kuongo we ng'anyo mare en sirikal. Nikech sirikal nose sign CBA manoter e doho obedo registered. Kato sirikal obukore owe luwo kaka ne giwinjore e CBA no. Koro sirikal ema nokwongo dhi e ng'anyo. Ma sirikal koro onego bed ni nyisowa ni wasewe ng'anyo marwa, wadwa implement CBA mane watimo cha, to wadwa ndiko manyien moro. To gibet piny gi dakteche to gindikore. To lakini kidhi e media kaka gidhi ni, to gitemo nyiso duoko chuny jopiny ni ati oselos weche, ni koro ji osewinjore. En winjruok mane misomo mana gi one side of the conversation. Ka bed ni nitie winjruok moro moro adier, onego bed ni Koskei ochung' kanyo, to Atela ochung' e bathe. To gisomo gimiluongo ni joint statement. Pok waneno kamano timre kata e rombe mokalo. Ng'ato ng'ato wuok ga kende. Manyiso ni romo winjruok onge ka. Dine bed ni gini en gima koro chopo winjruok. Onego bed ni wachako neno ka gichung' kumoro achiel. E kaka japiny bende bedo gi chir ni ati jogi ero chal ma winjruok dhi bedo kae. To gin margi ma Kosgei ochung' timo presa mare, Atela timo mare gi daktechene, to Kosgei wuoyo ka gima jogi osewinjre. Onge winjruok kae. Nikech gima duong' ma onego bed wawacho en ni ng'ama medo hinyore pile kae en japiny, en jatuo man e osiptal. Koro ok onego bed ni wawuondo gi, nikech ok ibi wuondo ji forever ni wasewinjre to pok uwinjru. Nyis ji adieri, bed piny gi jopiny, gi dakteche gi, winjru. Kasto idhi ir jopiny nyisi ni wasewinjore to mae kaka wawinjore kaka ji dhi tiyo. To kiwacho ni wasewinjre koro kiny kendo kawuono jomoko biro ringo dhi e osiptal to giyudo ka dakteche onge. Dakteche bende koni paro ni weche dhi maber kara gima dhi maber onge. Koro watimuru telo gadieri. Ji owuo gi adieri, ji otim gima adier ma gisewinjore ni. To kochopo winjruok no, Kosgei ochung' kanyo, Atelo ochung' kanyo. To dakteche dok e tich mayot. Jopiny be neno ni koro ero chal mantie winjruok, jogi bo timo kaka giwinjore ni. Koso kata rem winjruok gi duto kama gitiere Okinyo Jabungu achiel kachiel ka irango gima sirikal osebedo ka timo nyaka sani, gima laktache osebedo ka timo nyaka sani. Doho bende osegolo chung' margi ka giwacho ni ng'anyo onego bed ni chungo ji odog e twak. Doho gi ng'eto mare mochiwo kotenore kod ng'anyo gi kaka onego bed ni iluwe gi jok moko bende wacho ok onego bed ni iluwe e yo machal nade. Sirikal wacho korka kori.